Moparo e kinde ma bende ODM hingo higni 20 nyakwar Mgajwang' kanyakla kod Jared gi Agwanda. Bende wang'iyane ni gin lessons mage kata mana gin ang'o gini ma bende ODM osebedo ka timo e kind thuolo mar higni go duto te. Higni 20 kapod gintiere koda mbi. To mbi ma gintiere godo gintiere gwenge mopogore opogore. King'iyo gwenge mag Western, gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi, gwenge mag Maa, gwenge mag Nyanza e kind mamoko. Akia Agwanda kaka jalony e weche mag telo, gin puonj mage ma samoro duond buche mamoko nego bed ni kawo kowuok kuom ODM nikech kineno mbi jokanyo mage kaka ntiere e kind mamoko. Mano en wach ma owinjore ji owinj ahinya nikech nitie jogo matindo mok ong'eyo gima timore ka. KANU nobedo e leadership kata e telo kuom higa 24. Mano President Moi obedo e telo kuom higa 20? 24. Waneno ka Kenyatta be obede telo kowuok e KADU kaeto obiro e KANU. Waneno kobedo from 1963 nyaka 1978. Nyiso ni ne en a continuation of government manodhi kuom higni mang'eny kabisa. Nitie gigo ma Kenyatta ne ng'iyo. Kenyatta nok en president manodhi e pinje moko ma kaka gimiluongo ni provinces mang'eny ahinya. En kanowuok Nairobi to odhi Mombasa. To owinjo chieng', kowinjo ka chieng' orome, ochako oduogo Nairobi. Ne en jaduong'. Moi kanobiro, to Moi be notiyo, mokwongo odwaro tiyo gi jok manowuok e Central gi okuche gi matin, kaeto ochako gore gi okuche gi, jok mowuok e Central. Ochako gore go kabisa. Ma koro gik mang'eny nineno mana ka nitie Rift Valley kacha. Jomaka be nokoring go mang'eny ahinya. Koro jogi inwang'o ka kuonde mang'eny Kenya ka ne ywak. Ne ywak ni wan to ok wane ber sirikal. In fact kaka North Eastern gi Eastern kuonde ka ne nitie kuma ji wacho ni sirikal to onge Kenya ka. Iwinjo gima wacho? Gi Turkana kocha. Niwacho ni sirikal onge Kenya ka. Wan ok wan kata jo Kenya ema ne giwacho kamano. Kane Raila nochako gore ne piny, Raila nodhi e kuonde mane ji ywake ni onge sirikal. Mano e gima notimo mokwongo. Oginga Odinga be notime. Oginga Odinga nokawo gimiluongo ni Nyanza, ochako okawo Western. Coast nokawo matin ahinya, to osiepege ne nitie Nyanza gi Western ka noketo ei bag achiel. Raila obiro to okawo supporters mag Oginga Odinga ka. Kik wawach ni Raila en self-made ahinya. Oginga Odinga was the first vice president mar this country. Nyiso ni ne en gosiepe Nairobi ka, ne en gosiepe Nyanza, Western, nokawo jogo jotendwa relationship gi leadership manokawo cha. Mar ariyo, Raila obiro ni en ogore gi sirikal. To kane ogore gi sirikal, ogore gi sirikal mondo sirikal owe nguvu mar mabavu kendo owe mako ji ma ok otere court. Iwinjo gi kaila mondo sirikal ochange constitution. Gigi duto jo Kenya mane ok nitie machiegni gi president mane nitie kacha ne neno ni gigi beyo. Gigi nyalo konyowa kolokore. Kaeto okawo jok matindo machalo Orengo gini, okawo jok matindo machalo gi Tobu Minyara gini, okawo ji duto ma e Kenya mzima mariek matin mane dwaro change, mamoko kowuok e university mane dwaro change, to giwacho ni wadhi uru wachak demonstrate. Gi demonstrate against KANU, gichak gi demonstrate Kenyatta mana matin, but ahinya ahinya against KANU mar Moi ma Moi owuok e telo. Ka Moi wuok e telo, gimaro mar adek ma koro nyaka wang'e ni Raila e tije gigi te, Raila's eye has always been on the presidency. Ni abro nwang'o president ni nade. Koro ing'e ni dhano ng'iye to wacho ni Raila ni ema nyalo bedo nwa president. Kogore gi Moi, ma Moi ochange constitution, moyie multi-party, Raila ni ema nyalo bedo president. Iwinja? To en bo wacho to kowacho awacha, en bo dhi for it. Nyiso ni othuon. To goch mane go Raila gi tear gas kata gi e town ka, kila ng'ato kowuok to wacho ni macha thuon. Jaluo ohero ng'at ma thuon. To ahinya ahinya, Raila ne yudo himself in the ballot box. To kodhi e ballot box to onwang'o votes, ok onwang'o mana votes mag joluo kende, onwang'o mag Baluya, onwang'o mag Coast, nikech Coast be nok ohero sirikal ahinya. Sirikal wigi ne wil gi jo Coast ka. Ochako dhi North Eastern, ochako dhi Turkana, ochako dhi Garissa, to ochako nwang'o jok mawacho ni wan to sirikal no wakia, kata ndara mabiro ka wakia kuma ni to biro ga kanade, iwinjo? Ka odhi kucha, joka ema ne